mambo itakuwa sawa. Kama chelo nyakora juang jokanya sekta masomo kaunti ya Migori ochako ng'wech mar kedo kod midhiero mathiro weche somo ma oting'o kwan mamalo mag jopuonjre maringo skul kod duoko marach mar penj maduong' e sub county ma Nyatike. John Juma miwaler mathoth koya e county ma Migori. Kwan mamalo mag jopuonjre maoyo sikul kapok otimo penj mar klas 8 kaachiel kod klas 12 kod dok piny mar kwan jopuonjre matimo maber e penj mar klas 8 kod 12 pod kelo wich bar e sub-county ma Nyatike e kaunti ma Migori. Kaka yo mar kedo kod midhierogi, jokanye sekta no mar somo ma oting'o jobono ma Nyatike ne obedo kod robo e skul sekondano mar Ageng'a mar poro wach kendo yudo makare ma inyalo tiekgo midhiero ariyogi. Ya nini tuwe na shule imejengwa mzuri kama moja Nyatike na kuna wanafunzi ndani? Inasaidia sisi na nini? Are we getting anything from that school? Kamor nikech waneno ni wadong chien. To onge ng'ano mabiro konyowa en mana wan wawegi. There is a generation gap. Maka nyithindo moko somo maber to wabiro bedo maonge gi professionals manyalo replace wa. Actually, it's so bad if the whole of constituency, the whole of this sub-county Nyatike as a whole, we can only produce one A student. While in some sub-counties you will find A is almost one school producing over 10 A's. Moko kuom gigo eko moyangore ni thiro weche mag somo e sub-county ma Nyatike gin moting'o mako yemo mondo e kind rawere, weche mag lupo, weche mag kunyo mula kaachiel kod moko. Mako rech nam, nyithindo ringo high school dhi mako rech Migingo. Koro mano gilalnwa. Machielo gold in Nyatike. Ji oringo lale gold koro ok gibi e skul. Gimonade ma ji dhi e chiro ng'er, nyithindo ok bi e skul kech gimanyo pesa. Nyombo moiu mar nyiri en gima timore ka adara. Jonyuol bede korose kuom koso siro chendego mag somo mag nyithindgi e sub-county no. There is no single teacher we have called when a student is sent home and they have turned the student home. They keep them there. And you, when your kid is kept in school, he is being taught, you take advantage, you don't pay fee. We must play our role as parents, then we demand results from teachers. Ka higa moro perform maber nyithindo dare machielo bire ma. Ka higa moro machielo chako perform maber nyithindo dare die ma. Jopuonje gwego mag Nyatike be nyaka sani koro ywak ne gikale ageta mopogore opogore ma bende koro miyo thothgi ok nyal timo tijgi e yono makare. Yore ma Nyatike bende richo sani koro wuoth tek. Ka koth ochwe to kata kaka nyithindo dhi e skul onge kata wan jopuonj kaka wanyalo wuotho tek. Lipot mar kweno mar oganda mane otim kod duolno ma ochung' ne kwan oganda e pacho kae e higa mar 2019 iyango ni sub-county ma Nyatike ema otelo kod kwan mamalo mag jopuonjre ma oweyo sikul e kaunti ma Migori e atamalo 21.6. George Juma, Ramogi TV, Migori.